wacho weche gi manono. Tanyalo wacho ni en about ne Raila ma ok nyal kwer gik maricho koso Raila koso aparo ni endi wan kodi e Kenya ka. Ere ng'at mosechung' ma kwero ga gik maricho e Kenya ka kanye pogore gi Raila nyen. Raila ne mosebedo ka fight for the democracy ma kawuono ji wacho no. Gik maricho mosebedo ka timore. Raila na be mane nyalo chung' ka kwero nyaka serikal. And nobody else apart from Raila. Mane momiyo en ruoth ma nyawaluo toke. Mabe pod wan gi mirima nyaka sani. An ng'e ni chunya bedo malit kabisa Henry. Kana kaka kawuono jomoko wuoyo to go agoggi. Kabisa ka githiano. Ginano ka gima gap moro dong' e ODM. Gidwa mondo migi hijack. To nitie yuma moro mane otimore e India na parni. E ndalo mar Jaramogi. Dire kuche ma Ford Kenya wan ne olal. Party mar Ford Kenya pa nolal to nolal lwete nga. No the Western ka. Kendo chakore kendo. To jok manolale are the same people Rengo was there. Who is the governor ma Siaya. Gin achiel kuom jok manotero nok Party Western. To sani tok tho Raila na waneno ka gino chako chier kendo. Party wa kendo chako so ng'at manye jage chiel kuom gin joma Western orengo be koro chak ni e iye kendo. Chaka no Party mar ODM. To nana ka oganda mag joluo manya wawuotho go kaka party kako dero se wach nyanja chama. Yes nyoja chama. To karo kia chama manye inti. Chama wane en chama ma democracy kaka wawacheno. Te wacho democracy must be guided. Ke ya Pandora box ya democracy. To kada nyithindi nyalo chwadi ya. Momiyo wawacho ni wakwa jowa ni jowa hore awaya mos. Wacho ni Rome was not built in one day. Seche manye Raila gi Ruto odonje broad-based government ma giwinjore gik monego gitim. It's a process. Yes. Ok en gima nyalo nindo kawuono to ichiwo to iyudo ka gin gik mosetimore. Sechego. Ti gik moko matimore gradually kaka dhano uso ga pesa di, beche dhano en pesa di. Kecha winjo ka ji siko wacho ni jo onego bene chulo kaka odero wacho ni jo onego bene chulo. Onego bene dhano ichule pesa di. Ok ng'e adhiga e chiro moro mayudo ni dhano uso pesa di. To kwa winjo ni at least wakwe mirima. Jok manyo neno chando mondo ne waseketo process. Kata manye wantiere Siaya kaka wajo Linda Ground. Winjo ka jotendo nye wuoyo categorically ka giwacho ni giseiko mkakati mag jowa manohinyore e weche mag ng'anyo go family mane jogi olal at least los ne gimoro gi ywe gang'owa pi wangi tok ne chulo gi ywe ang'owa pi wangi kech ka kedi chul dhano ok da ka gedi dhano digo beche dhano miyo dhano iuse pesa di. Kore mo adwa ne jo odhi adhiya mos water gini mos kiko ket gini gi pressure. Kesech magedwa keto gi pressure to ng'eyo kuma Kenya wae ne wan kaka oganda mar Luo wasebedo ka wan ga oko ma serikal since independent nyaka ne nyuol baba wa nyaka kawuna be kawuna tien gi ji madongo nyaro sepong se de kate do wuyo sepong to pod nya yudore mana poison ma nya ndai ka moro machuok to machalo gima ne Nyasaye ne tiyo gi Raila no donjo no broad based government to within a period of time I think to kuro chako timore nade to timore nade magisi no seneno gima ne biro matongi no tho kowewa kane wan ok opposition de jolude ne kama nade jo onego par ahinya ne Nyasaye manotiyo gi Raila momiyo kawuono at least wan gi jowa moko monyalo kwano monyalo duongo nyalo go ne simu tinyalo wuoyo gi dholuo omiyo kawuono at least kata ka diponti gik moko pod ok otimore malich to at least wan gi dhot kawuono wanyalo timore nade wanyalo yudo kama waduong'. Ilongo lwen. Ilo kamano kuom explanation makamano. But Linda Ground. Ang'o mokelo wach mar Linda Ground? Ground mane mo Linda? Gima wa Linda Ground en into gi an. Nitie communication moro manyadhi marach ni ODM barore, ODM yiech. Koro nyaka koro wawuoki mondo mi wadhi e ground kuma ji otimore nade nitie. Ground en kaka ma odong ground kama bete. Ground en ka.
to nyaka kata ka in iwuotho dong wang iwuotho e ground kosi wuotho lany nyaka iwuotho e ground koro nyaka wadhi wawuo gi jopiny mondo mi wamigi mondo mi ka nitie miscommunication moro manyadhi marach to wamigi direction ni ok en ma manyiso ni ka nitie miscommunication it means ni onge miscommunication e ODM sani gima wacho ni team miscommunication ema miya wacho ni team miscommunication manyo osewuok ema miyo koro nyo owuok oko motegno oko ni ka waling to party dhi kaka ne macha cha tote marnade jowadhi winjo wacha taro then information ma japiny owinjo no mane ma imbo kawo timore nade seche moko wa information maro okay jaduong' lweny communication masani ndi samoro chwal ne japiny yes ma ulinda go ground ulinda gi mondo gitim go dango walinda ground ne mondo mi ging'e ne wane sirikal wane broad based government to sirikal kai my direction kamanya jokego ne nyo onyomowa nye podo kwacho na wuogi ko kanyo wachako nyana na last year ka gimose kethre madicha yemo me jowadiango wao wendere ahinya mane na uwi nene ka jomoko tiyo gi tho mara ile yo marach makoro gigoga mondo ng'eni gimbe gin jowuot mon ok rach gitima mano gibe mar gichimo ne chopi to giwe ketho pinywa mar oganda wa maluone kich wan wasebedo oko to sani koro at least wagamo fresh air moro erokamano bet dhano rom nade odero ma ugombo mondo un uwegi chulu kose chulu to koka ufwenye ne kare the 10 points agenda moko chopo kare Henry kwalose weche ma compensation kwalose weche ma compensation ati dhano onego bene chulo gimangi wawacho ni Nyasaye manyalo chulo dhano yes but gimanyako yieri one yes Henry bet ngini wan gi jowa moko makawuono wuotho gi scratches true Henry wan gi jowa moko manyaka seche malose kodi ni jogi moko nolal pok obedo kata traced obedo kidnap kane gigore ne pe Henry achiel kuom gik ma omiyo wachung kendo wawacho ni ati this government pok omiyo wa listening ear pok omiyo wa lwasi makare mwanyalo go kod gi mbaka pod gitiyo gi tok moruodho and you've seen it wasanene kata nyoro kane achiel kuomwa kendo jatend oganda luo Babu Owino kanyo biro Kisumo kae Henry neno gima nyotimre an international airport ma piny mangima neno neno gima otimre e dho Kisumu International Airport mwalo kacha kokel jowuoyi mokia kata kumoaye girito attack achiel kuomwa Henry mano nyisi kaka wan kaka oganda luo gimane wakedo ne mane wawacho ni freedom ne itiyo kodwa marach ipenja ni ere kaka inyalo chulo oganda luo wan oganda luo Nyasaye manyalo chulo kata oganda jowa ma jo Kenya mo otimre konade mano oido inyo but gima duong at least the government should recognize them the government should recognize them maduong awinjo kusiepna wacho ni mae sirikal mwa ango bete Henry bet kinge ni gorok ne piny Kenya Jaluo was on the front line kani gorok ne piny Kenya 1963 Moida Republic 1964 Jaluo mokwongo bedo the first vice president mar piny Kenya Henry Jaluo ni obedo nyaka minister e sirikand Moi ne wan gi very powerful ministers Henry e sirikand Kibaki wabedo gi ministers very powerful wabedo nyaka gi health minister e sirikand the same Kibaki wabedo nyaka gi deputy mar finance Henry ere gimo bio koro kawuono ni ema korida nyiso this is the first time Maluo okwongo bedo e sirikal Henry jowa our people are being blindfolded jowa ikao kitamba marachar timo go wengegi mondo ginen
Mane me wan kaka tim linda wananchi wawuok oko mondo wanyis oganda wani no. Maka man entie, maka man entie, maka man entiere. This is not the first time ma Kongo be sirikal. But kaka chama mar ODM Henry. Gima lit na alosu kaka jago opore lo chama Kisumu East mangema. Organizing secretary mar chama. Gima lit na ni ati wa face the election of 2027 ka ODM. Ruto and his government, you know, cause narrow emo reduce to a Luo property, a Nyanza property. Man national outlook man chama mar ODM nego cha Henry sani ongi. Ka wunu mwago kodi makani kwa the Western is ODM is not being felt in Western. Magu mani konde mane wane giz strong mbi. Kwa the Kisi ka wunu Henry. Nyewa tumo by election Kisi. Kata mana ODM no koido kata mana ombolu mane nyalo wachi. Okay, okay. Kwa the coast gima late no kawuono makoro wale so watching what they form government what they form the next government William Samoei Ruto. Yes. What they form egiango teko mar chama ni kum japiny teko mar chama ni tie ka chama branches ge otapaka e konde duto tema Kenya mana kako wachene north of Limpopo and south of Sahara Henry to ginyaka sechi makauno wale ose koduni. The same people are pushing us to be in the to form a pre-election pact with this government. Are the same people have felt it the ground when I reject give me zoning. Henry. I don't know Makanyeri Batin for Kikwaring Wachahenya or Makareki Kanyeri. I will question the government Pokumi while listening. Here, Manisone, Gikmokumani Uruano Meo Timaka, the Poko Tim Gion and Ivan Makare, and my Indico Chuanu Katawango Iukako Ganda, Mokumu Fil Nika, Nitire Betrayal, Mormantire Peno Wachokaidi, Mami or Katakweda, Morbe Benitire, Mamio, Matina Timnegi to Jamokunyal Timnegi. Henry, Yadaka other kilo point Borga Martin. Okay, in 30 seconds, yes. Wapenyu siep na malu wenyini. Osiepa, uwacho ni ulinda ground nenga. Mano mokuongo. Ulinda ground nenga. Henry 97 Jakomo Chung. 207 Jakomo Chung. 2013 Jakomo Chung. 2017 Jakomo Chung. 2022 Jakomo no Chung Henry. Dak jogi ni wugu mondo linda ground ne Jakomo. Kawuno kuka koro gilinda ground penyo na maduong. Gilinda ground nenga. Good. To what let me the verbal open political will. Man the late Prime Minister Owego Gandaluo, who has told you that ODM will not fail a presidential candidate. Who has told you the verbal political will? Mane Jakom Raila Odinga o engage go ja pay directly ginoponit Ogandawa. Who has told you that ODM will not fail a presidential candidate in 2027? Thank you. Uje bunge la wananchi and sasa uko kwenye ground and upenyo fanyeni ulinda ground lenga. Maybe you will answer that question. Nyaka gitu ulma sani ende mabende uwe toka ulworo mondo uket ODM obed ma strong and one no ka ywarugni bede nitiere. Ywarugni ndi dwa keto ODM kama chal nade ka pogruok already osebedo nikech awinjo kanyo endi kaka Bernard bende oseloso. Maybe nyalo dwa the question mare aitinyi nyaka karamo to dwa keto ODM kanye. Ero kamano Henry mokwongo adone awach ni Bernard hore podo tin. Obed gi horuok. Ire mane Kenya no chakore 1963 ne podo kia kuma ne entie. Ne podo ne world moro mane kata ene wuno kia. Koro okang'eno ng'e history machal nade madiang' adhi kode deep into history. To adona wach ni wasea mabor. Kendo higni mang'eny joluo osebedo ka ng'e position. Adona ng'e mano. Serikande mokwano mochir mosekadho ka. Adwa gin chon ne wan gi chike marach. Mane Kenya ne tiyo go chon. Mano bedo mana appeal in 1990 to geri chien kucho. Macha ne podo tin ne podo wuotho gi siandane nono. Eka koka Jaramogi
kelo chike moko manyien. To nyaka nyo wadonjo chike manyien manyo wadonjo go new constitution ma 2010 ka. Ma Kenya koro yudo wang'e gi tayo chike gik moko chon ng'eno dictatorship machon cha ne onge ne nitie. To sasa ne dictatorship cha kata ka dipuri to lakini constitution ma wan go ta sani beyo kabisa. Ma ka ginyalo bedo implemented to the latter. Wan gi piny maber. To gima dwana parne ni wasebedo position for long kata an waseringo kod state. Owae ngima mar ndara. Ngima mar ndara naneno ka remo no pod ni rembe pod liet ogombo ringe ndara wamiye thuolo dhi oringa en mano democratic right mare. To wato sani kama koro wantie koro kachaka wuog na ringe ndara. Ikadho ringe ndara. Iyo kachaka dogi. Mano en gima kachaka dogi nyaka koro atho. Already Moscow ngadi. Put you explain your point, but Moscow ngadi. Is it about Musainya? Any one girong ne chon ne one code constitution mane gala koso eni wasebedo e sirikal kata mana kinde mokalo chini nikech awinjo kokelo kamoro ni kata mana Jaramogi Oginga Odinga nosebedo e sirikal no bedo the first vice president no bedo bang ndalo marom nade okukungo pe no bedo bang ndalo marom nade no resign kende koso no teche oko gik moko ne telo mar dictatorship mana asewacho ni ja ne wan gi chik maricho machon But is it true ni jaluo nosebedo serikal? Osebedo mathin. En mathin koso bedo? Osebedo mathin. Obet mathin to gik maringe jaluo ko ero ga gik moko maricho. Jaluo ero ga gik ma dhiga straight forward. Okay. Koro mane momina no ka serikande machir gi chike machon ka ne ok wanyal jowa ne ok nyal bet. Ne gibet oketingo marade. Yeah. Gia kone ka en kama to koro wawigi sirikende. So sane wan gi chike moko mabeyo kabisa ma Kenya nego mane Raila Amolo Odinga fight no. Wan gi new constitution ma oketo gik moko moketo no nyaka telo mag koro gwenge masani kipogo mwandu county kaka ndi yuda ngowa poko to sa chon cha ng'e ni lama mui ka Nyasaye. Okay. En mui ya jenga inchi en mui ya di mui achiel onge mo alama ni ya Kanu nenana alama achiel no ema ne nitiere makane ni biro gi mari moro inena ng'at mane lal galala. Okay. Sane wan piny maber constitution ber piny yom gik moko ridore koro ul in the ground ne ng'ato ni wuon mondo me yud environment maber nyaka gi nyithindi to joma linda wananchi to linda wananchi magi ka utu linda gene magi nyalo explain mano. So it means that you are doing one thing. Nikech kopo ni ilinda ground ne an gi in gi ng'ama chielo to gin gilinda e wananchi ma gin wan gi in. Yes. So it means you are doing a single thing. Mangiso ne maybe seche moge kosa agenda monego gitim gionge ga agenda moro malong'o. Ena ni ng'ato yudo Pandora box mo nafas moro dong ebe kure dwa nene ni in wood nyar ng'ane embu pung omako mwando na wedo ka emboro mo lwete ebe kure dwa ng'ini en ng'anade ok en just chest thumping to onge gimoro maliche gi egiri gino ge gima wan e chama ma Raila Odinga nyowewa ka kendo wan e tok leadership mag jok manyo sepango mane kama wantie toke to margi chato giwacho ni gin joma tindo gin nyaka their time is now makoke sare to koro gitoro ang'o gitoro mesa makok gin to koro mesa no getimra nyaka bida managme leadership ok obed ga ni nyaka an seche moko ibe nyaka yieno telni samoro always maybe kapo kadoki Bernard awije kwacho ni joma tindo wacho ni nyaka gibedi nyaka so un kaka jok madongo mano joma tindo manyiso ni in ionge that bracket mar jok matindo sana ga ng'ongo ing'ama ng'ongo so un kaka jok ng'ongo ana jok madongo ufeel ni joma tindo konego bedie telo koso karang'o maru when is your tomorrow dong enano ka joma tindo dong gibedo mixed party dong jo ko wach ni en organizing secretary mar party koso ko wach mar Kisumu East dong ng'ama tin koso ng'ama dung chopani dong enana ng'ama tindo nyenka so manyiso ni nitiere moko monego bedni joma tindo madwaro kata gibedie but top leadership to konego bedni gibedie gibeta top leadership lakini nyaka ibed ng'ama dung nyaka guide leadership dala kewena joma tindo lilo to mano dala mobam dala ng'ama dung nyaka bedi ka dala no bedo dala to dala ma jadung nitie dala then wena nyithindo mondo mi ora affairs mag dala no bam enure so manyiso ni the linda wananchi thing and dala mobam
the leader wananchi mano dala moba. Dala mo nyithindo lile manti mano dala mochomo kumono. Dala nyaka bed gi joma dongo ma guide. Remember no rengo tin opongo nyaka jako. Orengo nyaka ing'eni ma en ng'at mano ong'iyo gi ngima mar activism. Ong'iyo gi ringo gi miele ndara nyaka nene. Mano gima nie rembe ok inyal golo. Maybe Yesu biro ware mano. Machidi bera. Henry. Awi. Ineno kawuono bag nigi badhe ng'eny. Okay. Yie mondo awach kamano. Henry, adani jowinjowa ochikitgi malong'o. Mondo king'e gimomiyo wabiro gi narrative mar linda wananchi. Okay. Jowa ma opogre kodwa e parogi osatemo kelo confusion e ogandawa kata johera mag chama. Wan walinda mwananchi. Henry, ka there is high cost of living, wan wabugo kokwanda will speak it. Kawuono ni winjo ni Talanta Stadium moger gi sirikal William Samoei Ruto, ni winjo ni over 11 billion nyolal cannot be traced. Henry, 11 billion kuma 1 billion committee nyalo chamo nyaka dhok liunda mari. Kuma 11 billion olal, Henry, is not a joke, and this money cannot be traced. Yet ntendwa manye dhi join grade 10 ngengi, in fact what training over 56% of them pod ni dala. Henry, to the same people dwani wapam ka gik moko ok timre maber. The same Talanta Stadium ni bemi winjo ka koro gidawacho ni gida name after Raila mane poko oyud kata bana gi scandal mora mar corruption. Henry, does it really make sense? Mago penjo mope wapenjore. Henry, awinjo kosipna owacho ni ati watindo. It is true watindo, but siasa is dynamic. Siasa manogo 1963 opogre gi siasa ma wagoyo 2026 nigi mwadhi go 2027. Adwani mondo wagolo doke itgi, and if they're not ready to listen to us, then it will force us to break the table. If our interest is not put on the table, then it will force us to break the table. Gimme wacho kamayo. Henry, vijende matindo e engine mar chama. Vijende matindo e engine mar economy mar Kenya. Vijende matindo Henry, engine mar kelo lokruok in any movement. Okay. As we speak today, Henry, nyawa jowa nentie Siaya e giri mar linda ground. The message to take home, Henry, was not there. Makata kanyi penjo ngamanyo ya Siaya nito paro mane maliw mane wakorugo kanyo okunya nyisi. No, but there was this thing. There was this thing, the presidency. What were deputy president? So that term, I mean that position, manama deputy president. Henry, being that term, man deputy president walk nyoro. Inyeyo, okinyeyo. Ka uwono wa mwaero kendo mwageno. Kane wan gi program mar nyota program. Mamboleo showground ka. Na wacho nango, wan kaka chama mar ODM, sisi tunaonga William Samoei Ruto na tuna condition yoyote. Hata kiti cha deputy president sisi hatutaki. Mano uono ma en boluor Dr. Oburu Ginga Odinga. Nyawacho just the other day. Then ka gisa winjo gima linda mwananchi o stand for. Mani kori neno ka koro kanye gidhi Siaya to koro due to public demand, because ODM is not just a party. ODM is a movement. Right. National party with national outlook. Ni winjo akoro giwacho nati ogino ko gibi beta ka their interest is not catered for. The same Junet Mohammed kanyi winjo kanyi loso. Gik ma Babu Owino osabedo ka wacho. Gik ma Edwin Sifuna osabedo ka push. Gik ma Otinde Amollo osabedo ka wacho Henry. Gik ma many of them, the list is so long. Many of them osabedo ka wacho. We cannot go or engage this government blindly. We cannot. Okwanyal usoganda wani watero getera for the sake of some few individuals. Mundu wa maintain their status quo. Marlinda tumbo yao. Henry. Manemi hawacho ni ya. Henry.
kawuono Ruto en president. King'iyo the genesis mar mondo William Ruto nobed president, nobedo consider ni en youth, en kijana marawera, en kijana mok nyal winj pache, nowuok oko. In fact, he walked out of ODM gi ichwang gi gik moko matimre go. They ended up forming government in 2013. Today, as we speak, is the president of the Republic of Kenya. So are you insinuating ni koro bedo ni President William Ruto nowuok e ODM mane giduogo giloso telo kata sirikal 2013 is the same thing ma sani utimo mar wuok e ODM mondo obulos piny owacho? Henry, wan kaka Linda Wananchi, Henry. Ma wan gi the like-minded ones. Henry. Kumo otingo nyaka Moses Kajwang'. We have key figures. Have not come openly, but we can see their movement, Henry. Girito mana the time bomb. Gini di wuok. Gima wacho kamae. Good. Ipenja penjo, Henry. Okay. One, we want to fight within, and gik mwadwaro go waboketo gi mesa mana ka wane odwa mar ODM. Okay. Yeah. Wawacho niya jodongo okwagore go. Wan kaka youth ne wamiyo gi their space. Gisa push wa to another level. Wan gi mwakwani gikaw back seat, ka gisa kaw back seat, Henry. Truth be told, give me my wisdom, how we lead from the front. Ada no wakwanya kanyo. Usedhiro jorowere maro were gike level moro. Koro mae thuolo ma un beno nego koro udong'ie chien to migi mana guidance ka gin bende gitero piny Kenya kama chielo. Erokamano Henry, aparo ne ka wan soba to wabiro dhi maber e Kenya ka. To ka wadwa timo gik moko gi ichwang' all the time. Ichwang' kinde ka kinde, ng'at ma make decision e wang', to biro ended up ni you made a wrong decision. Adwa ne jowa obed soba, ong'e ni wan situation mane. Ing'e ni seche ma gigi timore Henry, nyaka ipar ne ogandawa ni pod nye wakadho loka kacha, manye pod wane gi rem malit. To gigi donjo seche ma chunji be pod otimore nade. Chal ka gima jomoko they team like Chopa Gero se decide ni maybe Raila ne manye girito mondo mi otho, mondo gi find their way mondo mi koro gidwany gitug tugo ila ma gitugono. To en gima lit ahinya kabisa ka nyathi luo mong'eyo kaka party Raila ogero higni 20 kigero chama, to en chama notegno nyaka sani. Koro giamua ni koro joka bende mamoko ti kodgi mondo mi giketh chama, mondo koro giwach ni koro ne onyalogi, dong' ne giwuone ok wabe telo. Koro timre nade gimitimo kawuono. Ng'e ni seche moko inyalo timo gimoro ka jaduong' obedo piny, to kode oko jaduong' makono nyakwara in emitimo gini tim atima. Chieng' moro piny ne timre nade, chieng' moro piny puonjo. Wach no kende biro dhi kodi nyaka gitieng'ni nyaka mar 10. Adwa ni jowa mondo mi ong'e ni seche ma nyose mi oburu teko mondo mi obedi kaka party leader, rieko ma gin go gi paro ma gin go maliw, ne ji bete mesa kama ji bete mesa kama ji osebete mesa, gima kethore onge. Dala ma ji bedo piny ma ji goe mbaka, gima kethore dala na onge. Ji nyalo pogre apoge paro, to ka paro no kete mesa mochakore okendo, tero maka kama ne dhi marach te gima ne odero gire neno marach, giduogo to koro wakone akara ka ne en kama kare watime kama, to gik moko timore atima yo maber. To en mane kama ok timre to koro wan wadhi kama. Koro en ane gine jok magaga go nyaka wanegi, nyaka wang'one gima watimo. Hapana, gibiro ended up ni gilus. To ka giselus gibiro wacho to ng'ama nochienogi, gichienore kendgi. Emomiyo an akwayo gi kamoro amora ma gintie gi ng'wono ma Nyasaye ahinya, gidog chien gi hore. Ng'eni seche ma koro wadhi bagene mesa sani ot ka ot sani Ruto nyaneno kodhi nyaka polling station ka iko chambe mar order kanye gitimo realignment ne party gi. To wan seche monego watim go realignment monego wabede odwa pango odo mondo mi wadhi negotiation table to gikelo lelo mondo mi wadhi ji odhi anono, ji odhi lose ni eri gi kose to wambe watime nade, ang'o ma gidhi yudo. Already kama giwacho ne rachni kawuono wan gi jowa ma at least
osebed ni e mesa. Wan gi wandai omakonwa stima. Wan gi mbadi omakonwa mach mago yowuot lo. Wan nyaka gi udi kanye pirere yomolo momakonwa interior. Magi joma igaga simu ka nitie gimoro machandi tiyudo wadu miwacho go dhok ma iwinjorigo mapiyo. Ong'e ni ma wudo lweny ma jakano kabonyo kanyagwar ema gone simu to wuoyo odwaro ang'o ni ma gima kama odwaro. Adwa na wach ni enure ne nyaka sane nye wadonje e sirikal makoro wadonje ni. Iwinjo ka wacho ni wan awuok e duond bura mar bunge la wananchi. Aseneno ber bedo machiegni gi sirikal an owuon. Odero ni ong'e nya ting'e ngware kendo kata pika no nabiro gone ka. To kawuono ka tiko de ting'o ji. Kawuono tiyo kode no tera office. Nekech ngima ochako timore nade? Chako lokore. Ngima manya antie chon manyo dero biro to yode base. Ta ting'e. Be thoth nya ting'e nono komia pesa. Ng'ama nyalo. Ting'e ko ngima ira ko. Ating'e ting'a kike chola ong'eyo. Nate mone ma. Wajeri tigo lero. No mongi gima. Ong'eyo. Oko na pia kawachi ni gine. Ong'e na kasene hata kone mama tagriso. Asuwe kumode awai chemang'eny. To kakanye manyasi nyasaye nyosi through the right honorable Raila Molo. Okelo no gik manyien e sirikal. Sirikal igogo mbaka. Sirikal ibido go agenda. To gik machandi timore nade? Iyodo. An kawuono an go office mar bunge la wananchi. Mokoro watimo tijo mag bunge. Michula e msara. Koro kadhi chak yude ngware. Koro asego step moro ang'o? Ngima ber ka ji ngima timore nade? Ji ber ka ngima lokore. Adon wagam yuyo kaidi maduogo waduogo uru kaindi odero gi olweny. Waduogo kaindi ruksolo machuok. Waduogo kaindi ywaroge mag siasa ma pod waneno gi endi. Ncha waneno kanyendi ka lweny omuoch kanyendi Kitengela. Lweny omuoch kanyendi Mbale manoneg Jojalwanda. Gin gigo maleta ahinya. Vincent Ayongo bende pod noneg Kitengela kocha. Waduogo ng'eyo kanyo endi to gama wacho negotiation table obiro bobro ng'eyo kanyo gima thoth ay mag ng'endo ywaruok mane ODM ni digi kodu kanye kaka jo ODM before 2027. Koro moko jo kikidhi mabor wan kaende kod Michael Olweny e bunge la nchi Bernard Odero ma bende ni ground kaso Bernard Odero ni bende ni linda wananchi. Waduogo tok thuolo machuok. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today
and let's make the magic together. Listen, Ini yakul mga juang teli hindi mano marareo kidi mano machal mar piny wan ka indi koda kama ikolo wan ka achiel koda ka Bernard Odero ogo kod gibako kinyendi man masane wang'iyo kanyendi ywaruoge go endi mago mag siasa winjo kanyendi ywaruoge mag siasa mwaneno ga oko ka endi bende waneno manyiso ni onge ng'ama yiene ka endi to dhi maber to kae madhi marach waduto te but mana e siasa machiegni nyeuru e telendi mano marareo Bernard Odero awinjo kanyendi ka jaduong' lweny okelo kamoro kanyo maber adwani mondo mi ireact kapok adhi ire e wach mano mar pogo duond bura mano mar ODM ne ochak kanyo ka Wamalo ne opogo Ford Kenya mane gidhi godo ibende kaka oganda Luo kaka wuod Luo iriwri gi jogo mabende ne opogo Ford Kenya modhi godo kendo sani koro chak pogo ODM kendo dwado godo Western adiera mane makende mantiere iye kanyo minyalo wacha and again ang'o miyo iriwri kod oganda mabende chal ka gima osebedo ka koro hinyo mano oganda Luo. Henry, ingeni ipenja penjo maber. Tuyadi gimonda agolo doke ito ganda wa. Okwanyal timo gimoro the same way to expect the same result. 1. 92 kakoro jakom jaram kakoro jaramogi oginga dinga towewa. No bedo gi pogruok mag paro. Kendo yudo ka chama marwa mane duong' mane Ford Kenya pogruok nodhi obedo. Truth be told. Okay. Kata pogruok nodhi obedo. Mago nyaka bedi. In the process, Raila charted his way. And one kaka oganda Luo, we've been so loyal to the late Raila Amolo Odinga. Kendo we followed him nyaka koro nyowewa e ODM. Moke serikal. Nyaka koro nyowewa e ODM. Raila delegated our experts. But you are not, Luos are not in government. We nyisi Raila delegated the experts. Ineno. Mano gima kata kapo ni Nyasaye nyalo timo ng'uono ma kirno Raila mo penje no. The same gima nyisi ni ema Raila bo nyisi. Raila delegated our experts to this government. Okay. Ineno. And from that point, banka Raila wasagore mo agitate, awinjo gosiepna wacho ni ati ne agitate for nothing. We really agitated. Wakelo katiba manyien 2010. Warikelo reforms IEBC structure. Sani agitation manye wadongo maduong' manyo mineno kata kanyarwa ko sufre wiya ada the president William Samoei Ruto Nairobi. Ne wakelo wagore gi luongo ni economic and the third liberation mara ilowe ka push ipenjo ni ere kaka waka oganda wariurega oganda moko epogo oganda wa. Henry, truth be told, Jaluo okudobedo Jaluo kokore urega oganda moko. Fine, waseriwre go oganda mamoko. But ang'o miyo koro wachako pogo giro mosebedo Luoland kaendi to waduoko ne jok moko. Onge gimo ana nyisi ni wan kaka young tax. Okwade dwa luwo the same channel mane joko luwo. ODM ni bokwa wene ng'ato. Kod ODM is the only vehicle modungu ka Uganda Luo. Ne wan gi mukadi ariyo. Ne wan gi the late former prime minister gi ODM ni. To kinyaka sani ODM ni bokwa wene jomoko Henry. And we will fight within. Atomokuru yeche. Okwa yech ODM wapogre mane paro gi wadani okaw gi to ket gi team. Okwa pogre. Okay. Truth be told, Henry jomoko no kaw boro chamo boro pongo deng gi Henry. And they want to gida uso Uganda Luo kendo gida ni giwuondo William Samoei Ruto ni give us a second chance unconditionally ni Jaluo kick me William Samoei Ruto condition. Henry awinjo kosiepna owacho ni ati berbede e sirikal. Truth be told, berbede sirikal to berbede mana sirikal ma winjo ywak oganda ute. Okubeda beda sirikal ma jomoko
ema chamo bor mabor pong dengi to oganda u ng'engi pod winjo matek. As we speak today, Henry, nyisi ni grade 9 to grade 10 kata mana Kisumbwa kae wan gi mang'eny mapok ojoin. Okay. An magi gik mochung' negi. Okay. Henry, weche mag thieth, Henry, kidhi osuptende mag manie piny luo kae 95% ok ni status maber, Henry. To the same people man yiso when you are in broad-based government are the same people ma enjoy the goodies mag this government, Henry. Magi gik ma wana chune gini, Henry, ngeni kikwa wonder yet one more section of some individuals. Yet the entire Luo nation to winjo matek. Okay. Ingeni kapo nene wane a broad-based ni full. To oganda wate nyalo di school. Oganda wate nyalo yudo chiemo makende. Oganda wate nyalo yudo chik makende makare. Then there's no need mondo waket ne William Samoei Ruto condition. Jerumte Bernard, mana in seconds a beach. Uneno ka linda wananchi ema tero the legacy mar Raila kata ema chwalo the legacy mar Raila kata ema biro chopo legacy mar Raila, I mean. Henry, linda wananchi stand for gik mane Raila ochung'ne. Linda wananchi ochung'ne gik mane jakom Raila Amolo Odinga ochung'ne. Endi niwinjo ka nyisi the last statement mane jakom oketo a public. Who has told you that ODM will not fill a presidential candidate? Who has told you? Penjo no podo tam jowa nyaka joma ni team Linda Ground go TED walk. Henry. Cause ODM kaka ng'eye an kaka Bernard Odero chop. ODM is not a village party. And ODM nigi capacity mar golo presidential candidate. Wasa yengo pin to wasa yenge almost 3 times. Kwalo wakwalo. Koro ma 2027 ya koro ODM nyalo dhi loso pre-election pact in Henry. Gi Ruto with no condition. Ni watera jowa. Okay. Mondo wa maintain the status quo. Okay, we make kanyendi. Jedungo lwenye. Yes. Lwenye mag siasa, ywaruoge mag siasa. Ka owere gi ODM mokwongo, pogruok mane kind wananchi gi ground. Mabe ibiro duoko penjo ne to uneno ka unemu udhiro the legacy mar Raila kaka jo ground koso gen jo wananchi ma dhiro the legacy mar ground. But before that, ka un jo ODM ute ang'o miyo ukelo tho mag oganda ma support uduto? Aparo ne nyaka nye weche gi chakre bwana eni. Ing'iyone. Sorry, let me just add. Wang'eyo Kitangela wananchi ne kucho hayomo tho. Yes. Mano ja wananchi dia ground okawinji. Wachako biro mbale seche mane tidhi Kakamega ja mwananchi kata wananchi emotho to ja ground okawinji. Dipo ni jo ground tiyo gi thuolo margi nikech gi feel ni gine sirikal yor nego jo wananchi ma samoro gineno ne chandogi. Emomiyo awacho ne jowa kik tige yo marach e weche mag siasa. Ni wuon demonstration e Kenya kanya the right honorable Raila Amolo Odinga. Manye nyalo luongo holiday to holiday bedo. Mokata odiochieng' mok holiday. To ne oketo odiochieng'no ma holiday bedi ma ji lor dukni te ma in kata kaka mondo mi ni chop ka beda problem. To kae nogo ne manya osewe demonstration moko noyo. Wabed piny mondo mi wago mbaka. Gik marach gi wabed piny mondo mi walose mesa. Itidhi kuma ji ng'anye nang'o. Jok ma mirima omako nang'o. Denjo kodaro ka wuto wuoyo gi mirima. Ng'ama nigi mirima en ng'at ma oyie tho. Oyie ni gimoro amora mondo mi otimrene. Koro ng'at mosemeka decision man gi mirima idhi ire nang'o. Mae momiyo wakwero ogandawa. Gia e tim Sifuna gi tim Baba Owino gi tim Odero chopo man kae. Giduogo ir jaduong' Oburu. So Jaduong' ok bi chiwo direction mondo mi ng'ato tho. apenji just a minute. Itemo wacho ni bedo ni jopiny dhi e romo mar siasa mar ng'ama chielo waranti gi mar wito ngima gi. Gidhi timo ang'o kuro? So they should die nikech gidhi e faction machielo. Gidhi timo ang'o kuro? I don't want to get it clear. Yes. So they worth dying
nikech gin e faction mopogore gi ma untie. Onge ng'at moseng'anyo e Kenya ka mzima malo Jaluo. To ka koro nyawa wacho ni wa stop weche mag ng'anyo. Ka en osuru to osuru in gi an wachulo osuru ne this government. True. To wacho ni koro let us follow this direction. Mondo mi jo wayudo benefits ne jo mondo piny otimre nade piny odongre. Good. Ichaki wuok ka nade ichaki dhi loka koma achiel ma ji koka chal gi jok ma koka chako loso foundation gi. Penjo na mar adek. Yes. Ka oponi apogora kodi e paro adhi e faction mano mar Odero. Mano waranti tho mara nikech kura okamiel mindi. Samoro numielo thum manyachon benga tana da mielo. Ok onego bed ni dhano lalo ngimane bwana Inore. Ok onego bed ni dhano lalo ngimane. Yes. Lalo ngimano emomiyo Joluo osetho. Motho emomiyo kawuono wakwero jowa kamoro amora ma giwinjowa. Oganda mar Luo ne waseng'anyo moromo ne jomoko. Wawe kabinde mamoko botimirade ong'any. Remb Jaluo osechwer mang'eny. Sani koro wahoe rembwano. Wawe Jaluo bodonge. Ka gin benefits ma ji yudo sirikal, in kod an ichulo osuru kaka timorade. Achulo osuru. Ka Kenya rach to rach ne ji te. To ka Kenya ber to ber ne ji ang'owa? Ober ne ji te. Ok de obed ni wan kiny ka kiny wan e sacrificial lamb. Ma wane mitimo kodo misange ndara ma remb Jaluo do chu ni ka gine dhi mara Jaluo ni ndara ka gine wan kabinde di Kenya ka Henry. Kabila wana kabinde di Kenya ka. Why Jaluo all the time? Ang'o miyo Jaluo ma rembe nyaka chwer. Emo miyo koro wacho ni sani enough is enough. Wach remo machako chwere ok wadwa ni wachako winjo Jaluo land. Mama no chwerego watimo atima mos kabisa kendo wakwayo ng'wono kabisa ne jowa. Ni kino nyathi Luo mawinjo dhok mwawacho ni kindly. Kenya ka kabinde ng'enye. Wawe kata kabila mag Somali be wan go ka. Gimbe gidhi e ndara. Wawe kuche bende odhi e ndara. Wawe kata jo western gi bodhi ang'owa odhi e ndara. Jaluo to kwe rembi. Remo osechwer moromo. Nochako chwer kama Tomboya gere. Ouko Semaka Seda gere. Rembgi ochwer. Kiloso go piny. Dong dira omenya ka igni go tenya ka kawuono kapo remb Jaluo chwera. Kapo redo ko ganda machalo like people like Bernard Odero chop. Gichaki ka oganda wa. Giteru kuma igoya go kuma ji thiane kama ji tekete. Ngene kidhi kama ji tekete keni gimoro amora nyalo timore. Kama ng'ama nyape tim no onge. Kata Odero de tek nyalo go yat every time. Gin jok moikore ne lweny. So, emomiyo adwa na wach ni bwana Inore. Okay. Ni direction makoro wadhi. Yes. Jaluo moikore ne rembe odhi ochwer to dhi adhi wing mar Sefuna gi Babu Owino gidhi ochwer rembgi kuro. To ng'at moko dware rembe ochako chwer kendo. Walu tok Daktari Oburu Odinga ka. To nyomwa e serikal ka to goodies ma serikal nitiere go wakaw wapon wakela ng'owa dala. Emo miyo ngisi ni wan kaka jobunge la wananchi nyo wasechako kelo good example gi serikal. Okay. Nyo wasesoten watero wangi kaka dhiang' kedwa nyiedho to ketimna if wala guluwang ne mitimna. To mondo me yudo chak mantie. Iwacho weche moko mameta ahinya mabende amor godo. But the question my dear. Yes. Iwacho maber ni gitero ji kuma ng'ato tek te. Ufwenyo tek mar jo ODM. I want to believe ni magi jo ODM. Mago ok jo ODM. Gi jo ODM mane kwana ne jo ODM machunga e podium kucho. Gin jo ODM mane. Kwan gi ane kopogore gi Sefuna gi Babu. Gi Sotsi kwana gi gin ng'agi go kwana gin ng'agi. Adek minyalo wacho go. Ariyo minyalo wacho. Larger majority gin jok mo choko jok manosedhi manobalo gi party mar Raila nyaka nene kata ne Raila ngima. Ne gin jok onyango rabo manosedhi mobalo. Ni ODM to kidwa Raila to kidwa winjo wachni. Kata kaka tuseme governor Masiaya. Oja ODM to orwako lawa kite. Ong'eni en ng'ama no mpinga misi mara en ja ODM kusoko ja ODM. Orwako lawa kite i ODM ondiek morwako lawa rombo. Sawa, but oja ODM kusoko ja ODM. Timbe ge ngiso ni ok oja ODM. But oja ODM. Morwako lawa rombo akite. Angino kida duka penja no but koro nyiso ni koponi ka gidhi kucho kecha wicho kiwacho wach moro kanyene ni gilu jakom manyiso ni gilu koro Oburu Odinga Laktar Oburu Odinga kamare mok chwere. Rembi chwe ok ochako chwere mokendo. So nyiso ni ng'ata madwa dhi against lo jakom and Oburu Odinga rembe nyaka chwer.
to do gini minge piny midwaro wan piny manya wan tinya wan e piny mar opposition manya wan wegi manya wang'ie wan manya wadhi ndara so manyiso ni japiny ma ok dwa luwo Oburu Odinga to ikre ne rembe nyaka chwer ko kaunti wek dhi kunde kuma team mag joka nitiere dago mondo you withdraw that statement if koponi ok owuok ni maber nikech just a minute there koponi ok owuok ni maber nikech samo itemo justify the statement ni onego beni rembe ngato chwer koko dwa luwo Oburu just like MCA moro gimo temo wacho just like MCA moro yo Boma Bay County ito wacho gimo watemo wacho Henry yes ne jaluo rembe osechwer moromo okonego benwa chako chwero rembo kendo thank you kisefo ni team moro is hostile make they to wang tabu moro wang ne bede why should you go there bedi okocho ne ki support ngare nyaka dhi kama my last question kapo kadwa dhir Bernard unemuna no chopo the legacy mar Raila Odinga legacy mar Raila Odinga nen mane wane mo chopo legacy mar Raila Odinga legacy mar Raila Odinga ne wati with William Samoei Arap Ruto magi mosekethre mano onge koka nyoro ka poko ka kata higni moko marikwa ka ng'eny to kawuono just only one year nye chakre ang'o mosekethre magi chanya momiyo koro merema ne diang beda merema majio kakala en ang'o mosekethre kato bed na dala ma intiere ma family intie gik moko matimore gradually yes mos intie manyalo timore sechego to intie moko ma to wa me time wadhi miang'owa we ng'ane otim to ng'ane ibe kinye tim ang'owa mana kaka wane mier okay en ang'o ma diang tim koro kok nya timore ka wunto koro piny ketha piny koro pati yiecha nyaka koro ayiecha nyaka giwinjwa en mirimba ang'o ma ji jowanego so jowa mirima maybe from my own understanding yes aparo ni samoro jo wananchi gi jo ground onge ng'ama understand legacy mar Raila no nikech jo wananchi wacho ni gine magi understand legacy mar Raila gine magi dwa chopo jo ground wacho ni gine magi chopo legacy mar Raila wane to kuburu ka wane mo understand legacy mar Raila Odinga wane ma wan the right track kech ka kama tongi nyowe aringini no kadwa Ruto adwa ninge man odero ni ong'eyo kaka wasegore gi Ruto kata sit ka wach mar Ruto no ka winji to Raila mano convince ngini chimoro alaro gi Raila 2024 December December rado kod gi MP Anton Oluoch ma penj jaduong' sari kuri tero e broad based government ang'o wadhi yudo kuro nyuwa neno kise kao expert wetimre ade to duo kaka neni bet no tabedo ka mesa di mesa chiel to koni winjo kijalweny maber nitie seche manya kirit ok da kigori seche duto waneno ko waseked ahinya to koro sani koro aneno ka sirikal koro ne yomba wadonate expert ma mondo me wan bende onyisgi kaka itayo piny gik manya wan go gidhi gi implement kacha mondo me wan bende wang'isi kaka piny itayo kech ne gikawo gini tok ang'owa e tok dhot to koro omiyo gi jogo manya wan gi manifesto mawa gidhi gi implement ang'owa gige wa e mesa kacha koro ok wachako gore kendo ka sewinjo wach bila no ira ma en owuon owacho na gado moka winjo kuom ng'ato ka bedo kod e mesa idwa na cheka winjo wach ng'a kendo thank you wadong daka par wado chiko program kata chieno ni ndi kawuono jaduomo Odero Bernard awi winjo ka jidi kaka wacho ang'o mi unego ru kendo wegi jo wananchi Henry truth be told wan ok wanegre kendo sisi wan wajilinda kiwan Henry kanyi neno kata bana room manya watima Malemba Stadium Malemba Grounds Kakamega County before wadhi Eralino nineno ka William Samoei Ruto the president mar piny Kenya oluongo all the leaders ma Kakamega moketo kuomgi bread chogi sindano migi pesa kabisa maybe cannot be justified let me I'm speaking from a reliable sources Henry fine ineno ka oluongi to immediately moluongi to governor ma Kakamega owacho weche madongo mowacho ni ati Kakamega en bedroom mar Ruto ma onge rally mora botimruok nade mabo timre kuro ineno ka nini deputy Ayub Savula bo wacho wechege te all nyaka women rep o wacho wechege Henry all leaders ma Kakamega okamo bedo paraded e mbele State House Henry nyiso ni ati this government is not ready and is not willing to accommodate a divergent opinion gimi awacho kamano wan kana wachopo Kakamega wan japiny mane koro wuok oko tumusu japiny lindo japiny wadgi
and wago erokamano ne oganda duto tema Kakamega kuom mane giwuok oko ma giwacho ni no haiwezekani. Ineno mabe litnwa ni osiepwa ma osatayo migawo mar boda sector e yo makare ni kori dugo inego mbale kae bin koro beda identified ni koro en jatim Linda Wananchi. And we are risking kata an na alos nyim jowi kan an kaka Bernard Odero chopa adwa ni gino donjo ito gandawa. Siasa was not meant for the faint-hearted, and each and everything we do we sacrifice ourselves. Kata mana Raila Amolo Odinga no sacrifice for the sake of Kenya. Apogara gi jo team leader ground magi wacho ni ati ko kupogru kodwe paro to gimo nyalo timo mogi en remo nyaka chwer, and they are gi implement agendas mag Ruto. Henry team leader ground ni implement agendas mag Ruto. Not I fail to understand ni Raila fought for freedom of association, freedom of movement. Wanyalo pogore ko die parto ko ni poko pogore ko die parto ne obeni koro achil kumato. It doesn't work like that. Wanyalo pogore ko die parto ko ni ko pogore ko die parto ni kumadhi echa ikawo joma undu iketo nani mondo koro kika achope function no. Okay. Mago gik ma Jakom Raila Amolo Odinga kata kumoninde ma entiere sani ni okno o stand for. And remember, ni Moluor Edwin Sifuna used to speak these things. Kata ka Jakom tie, kata mbele Jakom. Mimi ka Jakom wacho ni hata Edwin akiongea, ameongea maono yangu. Edwin koloso owacho pacha to wacho pach chama. Ere koro kawuono, au kamsini koro kawuono, wan kaka team Linda Wananchi ni kwa wacho pach wagi pach jopin, to koro inyiso what they exist now. And it is very painful. And other nyiso Olwen wachunguru mondo wager cham. Wachunguru mondo wager cham. Kikwa donje e kokun mar jomoko mar maintaining the status quo. Gima lit nwa Henry and giginya kwa nyiso ganda wa. Jogi do maintain the status quo. Wan gi jowa moko ma ground rach godo. Wan gi jowa moko ma jopiny osang'udho. Wan gi jowa moko ma kodhi function. Henry, to japiny nyiso mani bai. Gida ni giumre kendo giumre e umbrella mar William Samoei Ruto. To in be neno kidhi goni by very soon nikech no yieri gi wacho ni Ward Beach ma Kisumu East constituency. Exactly. Be neno kidhi goni by a position mano mi mar ODM no. Henry japiny mano yiera. To be neno ka japiny ni ema represent. But remember to japiny ni wa represented through chama mar ODM. But remember ni japiny no yieri party mar ODM. And therefore ODM nyalo bedo gi teko mar goli e party gino mondo koro japiny odhi yieri gi party ni. Henry wanyisi gimoro achiel. Henry, politics is not for the faint-hearted. And anything we do, we sacrifice for the sake of our people. Okay. Kata japiny makawuono mi iwacho no. Ki penjo ni ODM no chung nyango, ODM no chung ne ngima maber. ODM no chung ne ni wanyalo pogre ko die paro. To ko bin ko pogre ko die paro ni ngara chiel nyaka to. Okay. ODM no chung ne e weche mag somo, weche mag chieth, barabara. Iwinje Henry e weche mag corruption kendo Jakom ogore gi weche mag corruption nyaka koro nyoto dielo. As we speak today, these people, they don't want to expose this gikma the rotten mess matter serikal ni mane gi malit no Henry. This is a yes no answer or question. Bedi go ne jatend piny Kenya kura ko poni go ne kawuono kata kinye go kura. Henry iwacho na kawuono ke go kura mar ker usebedo nikech ineno ka ifili ker pok ochopo agenda, I mean the 10 points agenda okotim kaka nosigo gik machalo kamago. Kigo kura kiny digochne jatend piny Kenya William Ruto koso kodak igochne. Henry ma penjo ma dadoko ne oganda wa duto te. Okay. Ne oganda wa mawinja konde duto te magin tiere. Ka the 10 point agenda manomi wa bede broad based government okobedo implemented to the latter. There's high corruption in this government. Henry, kanti oganda wa moko mapoko ojoin grade 10. Okay. Henry, to an kaka Bernard Odero chopper. Adani ma odonji ida page. An kaka Bernard Odero chopper, it is my constitutional right and it is my democratic right. Okadi go chune William Samoei Ruto koko implement the 10 point agenda.
But adani mano donjo ida piny a time frame ni beno ko implement gi. Almost ka ng'iyo gini Henry wedong ka ng'en gimoro ndala 13. Yes. Ok ane kodhi implement So gigo. in short, Kuchi Ruto onge go. And to be sincere, ODM is going to form a Henry. Just a minute. Henry Winja. Okay. Pod we believe. Ni who has told you that ODM will not form a presidential candidate? Thank you. Pod awacho ni ka podinja ODM. And kaja ODM ochungo a presidential candidate. Okay. To an kaka Bernard Odero chopa kucha kabimio William Samoei Ruto. Thank you. Jaduong Olweny. Yes, sir. What the negotiations? Negotiation maru maduong' ahinya. Udwaro mana deputy president. Makom no ko komito chal ka gima umbe unyalo dhi pact gi jok mamoko. Adwaro wacho ni Henry. Oh, okay. Position is not only deputy president. But ikimuwero sani. To deputy president nyalo ng'isi ni mano jalwet president. En ng'ama jaote. Mana mioro makokori tibeta kanyo kokori tilingalinga. Tadwaro ng'isi ni sirikal nigi departments mang'eny, ministries madongo. Makata okibedo deputy president to ministries ka kende oromo konyo oganda maluo. To dakusel magindi ne japiny mondo japiny owinje ni kare. Ok wadwaro position ma deputy president, but wadwaro nyaka ministerial positions. Nikech adier makere deputy president onge kata ga location mimiye monyalo timo go dongruok. And therefore udwaro bedo abeda nigi nying moro ne jaluo bedo deputy president. Not that way. Emomiyo atemo wacho ni gik midhige mesa ok wache papa. Kise wacho ge papa ng'wedhi wache mesa. Ise book appointment. So my strategy ma utiyo godo to confuse. I book code appointment. Okay. Na be studio. No king'is agenda. Kabiro kata agenda ng'o. Yugi mesa. Kora wuoyo agenda. Kora onge agenda moro machaka kila apart from this one. Okay. Koro nyaka ing'e ni any negotiation ok lande pap. Chima ayudo ka kuro gi bet. Ibro yudo ka the narrative gi weche ma ji wache pap ka ok gin. Gik mane mesa opogore gik ma iwacho ok e pap. Yes. Waburo wacho weche ma kuro piny dongorego. Wakawo lemo mane to kawo lemo mane. To kwa kaka lemo mane ke deputy president. Ang'o mti kum deputy president onge? Moro made wach moro maliche made wadwa dere adani kok deputy president kuro serikal ok otemenade. Wan gi position like position ma waziri James Opiyo Wandayo mako. Position ok thin. Nigi parastatus ochiko. Mane boy motimore nade. Mo control position no kende. Oromo kata kandiko ojande watich. Ojande onye position slots ng'eny ma nyithiwe nyalo ndeke tich dabal. To seme weche mag stima. Stima ke that position no kende stima ilandalande kor gweng'wa ka everywhere. To seme kaka Mbade. Position mare cha ministry cha duong. En position ma gik ng'injo mantie boy kende dabal. Ga location mare ma embe timruok nade. Imiye. Omiyo is not a just matter of bedo deputy president. Wadhi mesa jopiny ohore oriti gima biro wuok e negotiation table. Wawek go koko gi weche moko ma seche moko ok bi wache mesa. Wawene jok ma biro negotiate table. Wase trust yan kaka set trust. My party leader who is Dr. Oburu Dika. He is a good negotiator. Okobi kilo noa gima jowa ok dwar. Okay. Be okobi wito wa oganda wa. Obiro kelo ne jowa gima joge wa odeserve. To mana ka wariwore kaka oganda. Emomiyo ne wakwayo timo dero chopageri. Ot ma lweny gere pile tuoche bedo mang'eny. Ot ma lweny gere pile kata chiemo nitie to kicham. Yes. Ji ninde ndekech. Tafel ne ji nyalo bedo piny ma ji wuo. Kata ka dipo ni kier moro ne ige fel ni nitie kamoro kaka gi joma tindo. Ok iduoge buru ng'ama ng'ongo. Ok ji oluongre to ji obed piny ji ogo mbaka kaka oganda. To ago mbaka kaka oganda. Kik wakaw ni koro jogi ga agogi koni be go ang'owa agogi. Wabiuru kaka joka ng'ato. Ere kama nyawadhi marach. Mondo mi walosi. Ka gik moko pok otimore nade. Okethore. To ka ng'ane ywayo koni ng'ane ywayo koni. Manyiso ni nitie jomoko piny mwaluka. Nitie jomoko ma wane toki chien ka. Gene ma gibiro hinyore.
jotele ma show good example to the others. So ana kwayo kumwana manyasaye Yes. Team Sifuna gi Baba Owino ji ok nya dawo nyaka kiny. Okay. Yes, gik moko wanyalo pogore paro, gik moko ji nyalo kiere wach, dong dwachako bedo round table kaka obedo sanene. To wago mbaka kaka oganda. To mondo mi wach ni mae odwa mar ODM, mae basket wa, maka wadhi e mesa to wating'e watimre nade. To wadhi ga e mesa, wadhi wuoyo go. Yes. Then wan be wakonyo oganda. To kik wapogo oganda wa ma jomoko ywa koni, jomoko ywa koni. Mo time biro chopo, Henry. Ma seche moko Ruto, seche moko be kono adwa ne wagin gi joma jo ODM to yudo ka koro pod gi yware. Wawege yware, ayudo party moro be bathe kama nyalo timre na. Then we bro ka koro wana oko. Ma wayudo ka chakwa yudo ngima mar opposition mane ok wadwa dok e sani. Wachako dok back to kuro. Ma ok wadwa dok e sani. Ago mondo watieki but kapok watieko nitie penjo moko ni mondo react matin to mana in maybe 3 seconds. Be ineno ka ywaruogo ni endi dhi konyo ODM kech uywaru within. Ineno ka ywaruogo ni dhi konyo kaka jo ODM koso dhi hinyo. Kama yi yware Sandra Singh ywaruok ok ber. Kwe ber molo gimoro amora. Afel ne ywaruok to kune yware. Yes. Wadogi kata ka ichwang' nitie. To mere madong bedi kwe kata ng'at ma ywak kata nyathini e motho. Yes. Dong de ywak nitie seche makoro kata ywak to koro kata pi wang'i machwero timre nade. Onge. Nitie seche makoro merema manyaka wang' mi lewni mabeyo wang' ne rwake. Wang' ne mi nyaka chaye wang' madhi cham kuni moro kata nagiri gwendi moro ichame madhi nyaka kado. Yes. Ji jowa ji obed piny ji ogo mbaka. Kik wawuo odwa manya Raila Odinga weyowa mar ODM mosethagore go higni 20. Kik wawuoye ne seche moko self interest mane ng'ato dwa ne interest ne manyaka bed served no. Kik wadhi to that direction. Wabedo piny interest wago wakete mesa to ng'i kaka watimogi. To mondo mi wami oganda wa party mar ODM manyoseger motegno ne. Obed party motegno kamoro achiel makwadhi e mesa. To wadhi gi party motegno, party ma bathe konchiel bathe konchiel. Mano wabudhi to a wrong direction. Okay. Berado dero. Be ineno ka ywaruogo ni dhi konyo koso dhi hinyo kikoro ka koro. Henry, kada duko penjo ni no. We are clarifying gimoro kama kuongo. Mapio. One, ada nyiso osiepna ma always ni ati if it were not the bold step that Orengo Giri no cow. If it were not the bold step mane Anyangiri okaw, di koro kawuono kwa chopo kuma koro wachopeni. Hapa ni Orengo Giri ema no kelo gino ni multipartyism maksani kodi nyuka ODM and other parties nyalo wuok kendo chung farm ka wach ni magi ma wadwaro. Omiyo narrative moro ntima Olweny at the likes of Olweny Giri and jogi moko osabedo ka spread the ground ni Orengo en ng'ama think en ng'ama reason through activism. Ni all think backward. Wawacho ni wan kaka oganda Luo Orengo Giri go Anyang' Nyong'o governor ma Kisumu mage joma miwa direction. Kendo mage joma ko loso to oganda Luo winjo. Kata mana osiepna ma moluor wuonwa ma en Dr. Buru Oginga Odinga. Ebe nga gi wisdom moko ma kogolo to oganda Luo nyaka winji. Mano miyo Olweny nyaka koro wapogore kodi e paro kendo I want you to withdraw statement mane wacho kuom moluor governor ma Siaya County James Aggrey Bob Orengo. Kaduko penjo ni Henry. One, iwinjo kipenjo gin to gin ang'o ma gidwaro. Faction mar Linda Ground ang'o ma gidwaro. Gin clueless. They lack an agenda magitere mesa for bargaining or to bargain with. Henry. One kaka team Linda wana inchi one. Mabed ni ODM. One. ODM is a national party with national outlook. Ka en pok to bedo pok mar barwa bar 50-50. Good. Henry. Kan gikaw lemo mar duo maduong mar president, lemo mar deputy president nyaka wayudi. Henry. And that is a irreducible minimum. One kakuganda. Makora loso go ganda Luo. Just a minute. Manyiso ne in better you are going back to the Linda Ground. Marni kopo ni joka yudo president to ubedo gi deputy. Anyisi ni jogi gionge gi they are clueless. Gionge gima gidhi bargain kodo.
achako ni ODM as a party, Okay. a national party with national outlook cannot be reduced to just a position of a minister. Man can be sacked anytime, any moment, any day. But remember, the deputy position, okay, katamanaga location, no amanya lote mgo anything. Henry, Kusudu aroma na nying ni nothing like what are nying. Okay. Nothing like what are nying. Ni neno kanye ogol Rigathi Gachagua to duoke mana pod duoke mana we, duoke mana Central. Henry. Kendo they fought for it when not kacha. But it's the second most position. Second most position. Whether it has With, something no, or not, or it has goodies, Henry. It has goodies, Henry. It has goodies. Deputy President can call shots, Henry. Henry. Okay. Deputy President can call shots. Okwadwa just a mayor minister. Ma nyalo bedo sacked anytime to Uganda lu orumo kamano. We can't. Ombuchwa kako Uganda, Henry. Dictate and determine na madhi bedo president ma 2027. Thank you. What you Olwen? Seconds apart, then chop up seconds apart. Watch ni mugi kiwa parting shot. Mokwongo anakwayo Uganda wa kamora mora mauntie. Ibedi machi yes. Kamora mora mauntie ne odwa not achiel man ODM. Kena kamera kai. Wawuok kapuo manye jakomoyo nwane. Mogik takwayo hawi maber nosiepna Salim Onyango Tosha. Nobedi gi hawi maber ka odonjo Manyata bi wuod kanyo kendo achaka kwayo hawi maber ne osiepna Charles Awuor Mbojne ma wuod Salina Nyakajulu ma de kabunyo Kanyagwal wuod kanyo gibedi gi hawi maber. Kamano. Thank you. Chopa, your last remark shortly. Henry ingada but nangi some pregnant issues ma dana wachi but let me just nini. Time makuru rumoka. Waburo chakolo. Ka wadhi mesa preliminary public service board. Nyaka wakete table. Kamindike jowa. Kamindike jowa. Doga ni jogi onde agenda go Henry. Magi gik mo pogre ko kodgi paro. But it's good isemiogi paro. Lemar finance ki interior. Be do ahead mundu maintain to maintain. Okay. Cause one Sunday no gik magi go temo wakako Uganda. Koro katie ko one. Akawo thuolo makende mar go puoch gi pak ne joneno mar Color TV duto tema e konde duto te mar Kenya. Takawo thuolo ni mar go puoch gi pak ne Uganda luo duto te motamore lu direction achiel. Tumaduong. Ago puoch gi pak ne Uganda duto te mag Manyata bi ward. Ageni konde duto te mag intier gilemona kendo giwacho ni odero chopa ine taya madhi rieny e konde duto te mag Manyata bi ward. Atieko ka wacho kamae ni ati joma biro Manyata bi ward to be able to introduction cause ogisa bedo Manyata gikia gi maja Manyata dwaro gikia gi maja Manyata winjo. Okay, ero kamano. Yera chopa awawegi kairi. Angende apodwa dhi mabura ahinya kudu jodalawa. Kech mbaka kaka medore e kako medo bedo mamit. Bataka thuolo makende mar gonwero kamano kuom kinde uma bende ukao ubiro wago kudu mbaka studio kaendi. Ageni thuolo machielo kopo ni thuolo chako yore kata gwelo chako beto tuchako bira mondo wago kudu mbaka nikech japiny kigogo mbaka pile pile to ka paro bende medo yawre. Gimoro kogo mbaka pile pile to donje iti japiny ahinya. But kwa wedi chiel kama tido ka kedo japiny iti chako monore oduo. Jidwongo lweny Michael ero kamano ahinya kuom biro ni mabende yudo thuolo mar chopo kaendi kichopo kaka jobunge wananchi niti ote moko yudo kaendi bunge la wananchi mano ma Manyata PG grounds bunge la wananchi kotele kwa nyindi kodaka ogende kachiel kodaka Wolda Nyakinda wacho ni ukao mos kama untiere kende kineno chenro to wacho ni ber mondo dho lemgi kaka jo Manyata PG grounds bunge la wananchi. Ai to dero agoni ero kama ni bede kuom thuolo mikao kinde kuyudo gwel yena uru mondo wawegi kae ni kodichi machielo koro maka jwang uriti masani nyinga Henry Okeche wan kae ndiko Brenda Genyo wenda mabendo lemo kiny masani Michael Olweny kachiel kodaka Bernard Odero nyakodichi makinya.